Koro mogik ne wasingo ni wabro teri Bomas of Kenya mondo jafwambo marwa Chris Owino omiwa ler kotenore kod weche madhi nyime kama komiti mar twak e kind Kenya Kwanza kod riwruok mar Azimio romo e kar romo mar Bomas of Kenya mar keto kogi e wi winjruok e lai mar twak ma biro bang' od bura mar Senate tinyo opuodho paro mar keto twak makamano e chik odiochieng' manyoro. Bang' keto kokgi e wi ogirimiti makamago, komiti no dhi chako twak ayanga kuom ndalo 60 mabiro motelo ne pedho lipot margi mogik e nyim od bura mamalo. Koro ni nyakwara Mogoda ni watudore kod jafwambo marwa Chris Owino manitiere Bomas of Kenya mondo mi onyiswa ni to weche chalo nade Bomas of Kenya, twak kochopo kanye to gin nang'o gini madipo ni oliekore ni inyalo mi pek e kinde ma twak ma kamano chakore bang' ka komiti mar jolony miluongo ni technical committee ma bende konyo jokanyo e komiti ni biro yango ni to gin mage mowinjo bed ni miyo pek. Chris Owino, amosi ni misawa kendo thuolo en mari mar lero ne nyikwa Ramogi Ajwang' kaka weche osebedo kadhi nyime Bomas of Kenya. Ma en twak moganda rito mar ng'iyo ni to gin mage momi pek kata minyalo mi pek e ogirimiti no mondo ngima obed mayot ne japiny kendo kwe gi winjruok obed makare e kind jotelo ma pacho ka. Chris. Erokamano Bati, mana kaka iwacho, twak e kind piny owacho mar Kenya Kwanza kod riwruok mar Azimio ne ochakore ayanga odiochieng' ma kawuono. Thuolo machuok mokalo, twak ma kamano ochopo e ng'iende kama jotelo mag Kenya Kwanza kotelne kod jatend jood bura mathoth Kimani Ichung'wa kaachiel kod jatend Azimio e twak ma kamae jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka otayo twak ma kawuono, kendo giduto ginyiso geno margi ni twak ma kamae dhi nyago olemo, kendo ginyiso mor margi kaluwore kod okang' ma twak ma kamae osegoyo nyaka ne chenro ni chakore ayanga. Ka wang'iyo mana moko kuom weche ma jotelo gi owacho en ni ne gitimo yierok e wi weche ma kaka idhi tayo twak ma kamae kaachiel kod kinde ma twak ma kamae dhi chako chakore ayanga kaluwore ni od bura mamalo kaachiel kod od bura mar Senate ne opuodho odiochieng' manyoro mar keto twak ma kamae e chik. Kaluwore kodgi en ni gin kod yie ni gigo ma gidhi twak kae ibiro ket e tim kendo biro nyago olemo, kendo gikwayo jopiny mondo kik chik itgi ne weche miwacho kod josiasa e gwenge mag oko e liete kaachiel kod romo mag siasa, ka giwacho ni gin kod geno ni twak ma kamae dhi nyago olemo ataro kod weche ma osebedo ka iwacho koni kod kocha kod moko kuom jotelo mag siasa e pacho kae. Kata kamano ok gingeko ne jofwamb weche ni to gin weche mage ma gidhi miyo pek e kinde ma twak kamae dhi chakore ayanga kendo e tielo mar ariyo chieng' tich abich. Odiochieng' ma kawuono ne en thuolo mar keto kokgi e ogirimiti e wi weche ma gibiro goye mbaka kaachiel kod lai madhi tayo twak ma kamae. Bang' keto kokgi e ogirimiti ma kamano, gikawo thuolo machuok mar miyo thuolo komiti mar jolony kata aput mar jolony 8, 4 mowuok e Azimio kod 4 mowuok e Kenya Kwanza, mar mondo obi onon weche ma ibiro miyo pek e kinde ma gidhi duogo kaka e chieng' tich abich mar chako twak ayanga, kendo mano igeno ni dhi bedo odiochieng' ma wadhi chako neno ranyisi ni to twak ochomo kanyo, nikech gidhi chako goyo mbaka aching' e wi weche ma idhi pedho e nying kod aput mar jolony mar ji 8, manyiso ni jolony ma kamago jolony 8 ni kod thuolo machuok mar neno ni kochopo chieng' tich abich ma en kiny kende, chieng' tich abich gibed ni gise keto weche ma idhi miyo pek e twak. Odhi bedo chuogo duol mochung' ne kedo, duol mochung' ne weche mag yiero e pacho kae IEBC, kose odhi bedo weche madhi loso e wi pek mar ngima. Ka wanyalo fwaro en ni weche mag chuogo duol mochung' ne yiero e pacho kae IEBC en achiel kuom wechego ma idhi miyo pek, kendo warito kendo ma neno ni to bende en ye wach ma idhi chako goyo mbaka chieng' tich abich kose idhi chako goyo mbaka e wi wach manade. Kata kamano bende gima waneno en ni jotelo gi owacho ni gidhi ndiko ne aput moyiedhi mar gwelo commissioners manyien mar IEBC mar mondo gibed ka giluwo twak makamae ewi weche mag chuogo IEBC, ka bende ok gilero ne jopiny to bende manyiso ni idhi chungo aput makamano kose aput makamano biro dhi nyime kod tije. Gima giwacho en ni aput magwelo commissioners manyien mar IEBC mane ogwel kod jatend piny Dr. William Ruto biro dhi nyime kod tije mar manyo commissioners manyien mag IEBC. Kata kamano nyaka gibed ni giluwo twak makamae ewi chenro kata wach moro amora mamulo IEBC ma ok ni gidhi nyime kod twak margi to ok ging'eyo ni to ang'o matimore e Bomas of Kenya. Koro waketo wang'wa mar neno ni to chieng' tich abich en wach mane ma aput mar jolony 8 dhi miyo pek, en wach mane ma gidhi wacho mondo ochak kod twak chieng' tich abich e kinde ma komiti ni motelne kod Kimani Ichung'wah kod Kalonzo Musyoka dhi romo kendo mar chako twak. Kanyo koro ema wadhi neno kido mar adiera, kido mar josiasa mag Azimio kod Azimio kod Kenya Kwanza. Gisebedo ka giwacho ni gibiro keto piny Kenya nyime kinde ma gitimo twak. Kata kamano mano biro chako nenore ayanga chieng' tich abich kama gidhi chako twak ayanga kendo twak e yo ma otegno, e yo ma ongirore ewi weche ma idhi pedho e nyimgi kod jolony 8 mowuok jolony 4 e Azimio kod jolony 4 machielo mowuok e Kenya Kwanza. Kata kamano Bati katieko en ni odiochieng' ma kawuono romo ne en romo ma ok otedore ahinya nikech ne en waneno kinde ka kinde jotelogo ne nyiero kendo gigoyo mbaka. Ne en romo ma opong' kod ilo kod mor. Koro wageno ni mor kod ilo ma kamano biro dhi nyime nyaka chenro ni rum e bwo ndalo 58 mabiro nikech ndalo 60 momi komiti ni matayo twak ne ochakore ayanga odiochieng' manyoro e kinde ma od bura mar Senate e kinde romo moyiedhi ne opuodho chenro mar twak makamae. Koro kawuono en odiochieng' ma odiochieng' mokwongo e wi ndalo 60 mane omi twak. Koro en ting' gi mar neno ni ndalo 59 kata ndalo 58 modongo gitiyogo maber mar miyo jopiny geno madhi miyo piny Kenya kwe kaachiel kod nyayo weche mag demokrasia kaachiel kod achiel mar oganda jo Kenya. Bati. Erokamano nya Chris Owino kuom lipot manimba ahinya. Wageno ni ka twagno biro dhi nyime chieng' tich abich gi kaka inyisowa ni ranyisi ne nitie ni koro winjruok obet kendo chal ni gidwa ni gitii kanyakla mar chopo dwaro mar oganda jo Kenya ewi mise ma gik manomiyo oganda odhi e ng'anyo kaachiel kod mane kelo pogruok e kind jotelo ma pacho ka. Chris, ibiro medo luonwa wach ni ang' nikelnwago e weche mamoko manyien ma odhiambo ma kawuono. Kata kamano nyakwar Ramogi, adani akawa ne yweyo mara mokwongo e weche manyien mag migago. Ageno ni pod imedo yudo mathoth kendo imedo bedo gi ng'eyo kuom weche manyien ma wakeloni. Ayie gi wach